hawa nyakora magejwanga kenda rwaki ni machiegni e TWAK weche manyien mabende akelo ni lakseni ere ka koro wadong mana kod ndalo 4 kende to wachopo yiero ner mabende bagi chieng' tich ariyo ma en tarik 9 dwe mar 8 higa ni eri wantiere ka endi kod mwalimu rero mabende dwaro kata manyo koma mar od bura e kar dak nero ma Kibra kod otiko nero mar Odiema. Arwake ni machiegni kendo mondo lene oganda jopinye dwache ginoero mabende dwaro timo ne oganda jo Kibra ginoero mabende neno ginoero mabende nyalo kelo kwe kendo geko mag yiero mondo kik ji odonje doge lwenyero mabende ne otim kata ne one e higa 2007 kod 2008 machiegni. Erokamano ahinya. Adugo erokamano mar luonga kawuono mondo wawuo gi jopiny. Ing'eni runinga ka ema jopiny winje gima ji dwaro to sana sana an kaka bunge madwaro Kibra adwaro wacho ne jopiny ng'eni Kibra ka emosekelo lokruok mar siasa ma Kenya ka ng'eni Kibra ka ema yawuoyi mine gi jodongo modaki osechandore ahinya mondo jo Kenya koro yudo uhuru mar ariyo. Sani koro wadhi uhuru mar adek. Uhuru mokwongo noriemgo wabeber. Mar ariyo walokogo constitution. Kuom mar adek mwadwa kelogo ohala gochumi mar Kenya. Tiyudo ni jok modak Kibra ka emosegore e Kenya ka momiyo nwaloko constitution kendo ka sani koro wadwa kelo uhuru nikech jatelo midhi yier sani gi jo Kenya moher mogik noluor migosi Raila Amolo Odinga. Osetiyo Kibra osebedo MP moloyo higni 20. Koro mondo omi ng'at machalo kaka one ni mondo wadhi adonje tielo mar ng'ama dwa bedo president mar Kenya. Ing'eni nyaka ywa wiyi. Omiyo koro an adwa nyiso jopiny ni Kibra ka abro luwo gik ma ndike e manifesto dwaro madwa tiyo nego jo Kibra. Kibra en Islam maduong' ahinya e Afrika ka. To gik ma timore Islam ng'eny. Ki ok idak e Islam kata kapok iwuotho e Islam ok ding'e gik ma timore iye kanyo. Tiende ni yuto mar jogo ni piny kabisa molo kata $1. To ma iyudo ka ng'ato nigi nyithindo to yuto ne tin. Koro nyaka ogo agoya samoro ogo kata kwadha mar chiemo. Ikoni kin kichiemo gokinyi to saa 6 jomoko wege chiemo. Koro iragi rito chiemo motieno. Wani diere mane mathin kanu wadongo e town ka. Nwahero ringo samoro wadhi go opira Makongeni, samoro Kangemi. Tiwinjo ka minu koni oluongi ni to an iluongo ni to ochieng'no ere. Peter ere noonge. Nyaka golo pige. Igolo pigi nikech sama udongo cha kung'eny. To samoro nyaka go kodi mana budget. Omiyo Islam ka nyaka wayua wiwa nyaka ka wadwa konyogi. Mokwongo mogik nitiere gimiluongo ni Islam upgrading. Osechakore Islam ma Kibra ka. Mwalimu pole adwaro ng'adi matin kapok wadhi e Islam upgrading mondo ng'i kaka wanyalo konyo jogo eko mabende dake e kuonde dak ma ongore kaka Kibra. Kaka in janoero mabende manyo kata labdo gi juri ne manyo komnoero mar od bura e kar dak ma Kibra. Ne janoero mabende winja mwalimu rero nikech ok jite mantiere Kibra useneni. In ng'awa mwalimu Peter Orero en ng'awa? Ingeji asebiro e studio mang'eny makoro an tindanwa mwalimu Peter Orero en japuonj. Kendo an iluonga ni mwalimu. Ajamiyo ji nyiero ni Nairobi ka en mwalimu jomoko teachers. Koro kiluongo ni mwalimu mano an. Koro an asepuonjo Nairobi ka e higni madhi 30. Nachako gi Kamkunji High School kaka japuonja ma bedo nyaka senior teacher. Lakini mung'eyaga ahinya ni an coach. A coach mpira, basketball, netball and football. Mane mano miya nyinga ahinya momiya ng'era Kenya ka. Nikech kediere mane an Kamkunji. Diere no jotugo mabeyo teme Kenya ka mag mpira. Ng'eny gi ne ya Kamkunji. Ka gitieko skul moko ndike lweny
to moko be dhi e national team direct. Wanyalo kwano kikwano jotugo mokwongo the professionals Kenya ka mochamo msara mang'eny mogik. Mago ne jotugo na. Ok adwa wacho ing'eny ji osiko mana ni yo achungi wuoda, koro ok adwa medo wacho wach wuoda no nikech gek nyalo goye. Mariga no be ne wuoda. Kadiere mane an Kamkunji. Wabedo gi Jamal Mohamed gi ni jompira madongo dongo mane wagolo kanyo. Koro mane omiyo ji nong'eya apuonjo Kamkunji katieko nikech tich maber mane atimo Kamkunji. To ok ni mpira no kende. Class bi ng'inya puonjo chemistry. Koro bang' puonjna maber omiyo notera Apael mondo adhi abed deputy principal Apael. Higa mana 2001 mabedo kanyo Apael. Ma Apael no bende wadhi waloko mwa keto results maber academically to gi tuke bende. Dire mane Apael no naketo Apael mobedo champions basketball to gi football. Abedo deputy kanyo kato chako gola kenda dhi abedo principal Lang'ata High School. Lang'ata High School bende jaka bede kanyo 3 years. 4th year ochako duoga Apael. To kane an Lang'ata principal, Yiero bende an chairman heads mag Lang'ata district. Aduogo kuno Lang'ata kono be kana adhi ma tero nyithindo modhi obedo champions e Kenya mangima mar football kendo gi basketball gi netball. Mago areas maber ahinya. Bende Kenya ka jomipi mago tin ahinya kaluwore gi tukego. Ma jaduong' diere no ne MP wane Honorable Raila Muludi. Kanu awene nationals no kawo timwa mo tero Ghana. Wadhi tugo gi Liberty Academy. Team mar Gayan SCN mwabedo kuno wigi ariyo. Tiende ni jatelo ni nochako promote sport chon. Kanu wetiyo kode maber. Bang'e no chako doka Apael. Mwabedo principal higni 9. To diere mane an Apael no wakonyo nyithindo mang'eny kata mane an Lang'ata wakonyo nyithindo mang'eny giyudo chenro mar education maber. To tuke bende nwaketo malo ahinya diere mane wan Apael. Koro gima tuda gi Kibra ahinya en ni kane an Kamkunji nyithindo diere mane pok abedo kata principal ne an gi nyithindo mang'eny mane Kibra mane akonyo chulo fees. Kane ok anyal chulo negi tamanyo negi sponsors mane chulo negi. Ging'eny anyalo kwano gi e iye. Koro nachako kodgi chon. Kendo kadok Lang'ata to wachak wamiyo nyithi Kibra bursaries. Ne watudore gi partners mang'eny kaka USAID mane miyo nyithi Kibra ng'ata mane oyudo C+ ne gikonye ma odhi e college moro amora modwaro. Koro an asebedo puonjo ka. Lakini muhimu an bende dire mapuonjo nyocha an chairman mar sports team e Kenya ka. Kane an principal. Kendo kata sani pod an treasurer mar Kenya Basketball Federation. Basketball mora mora migo e Kenya ka. Mano ng'enyi jopuonjore nitie. Koro magi be momiyo ji omedo ng'eyo ahinya to gi activities masetimo ne ji Kibra ka. Mwalimu Orero yango ni nochako tiyo ne jopiny chon kata pok no oyiere kaka jalero mabende dwaro kawo koma. Gie sani idwaro kawo koma kata imanyo koma mar od bura e kadak ma Kibra kod otiko nero mar ODM manyiso ni nitiere bwo Azimio la Umoja. E bwo Azimio la Umoja, jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano ogai mar ODM migosi Raila Odinga ne okono jalno ero mabende ulero godo mano migosi Imran Okoth ni oweni nafas. Iparo nade johera mag Imran gi johera magi? Ipani ombulu dhi barore gi edier? Ing'enyi siasa ka gima duong' ahinya en interest. To en mana ni samoro wiji wil. Ing'iti animal miluongo ni njiri. En kiriembe ka. Odhi kacha. Kogi kacha to wiyo wil ni riembe. Ok adwa wuoyo ahinya kuom jaod bura manyocha nitie. Awacho ni nyocha nitie nikech nyocha seyombe nomination. Koro en apa ni waine to watieko. En mana ni koro nikech wiye no wil.
kaka nokonye nikech nwachung' kode 2019 an be nalaro kode kom mabung'e ni yomb to nayombe ayombo maber to ni nikech ne iywe pi wang'e owadgi cha nonindo to owadgi cha notemo ng'iyo gi ji matin. Koro ni osebedo e Kenya wa ka samoro ka ng'ato tho timiyo owadgi mondo otiek go keyo mare. Koro none ni mondo omiye otiek keyo mar owadgi. To en ne ok oyiere, nomiye mana mondo ochop keyo. To wiye owil ni ka nomiye to ne nitiere bilion malich ahinya. Nochuno jakom nowuotho Kibra ni ka ok udwa gone ng'ani kura to kare ok ugona gone uru cham. Ne nitiere bilion. To koro wiye owil ni diere cha kata an mana yombe an jakom nogona simu moluonga mokoda ni japuonj ondieko kochamo piny. Weya kijana ni otiek kecho wadgi. Kogik 2022 ichaki dong me pap nikech jopiny bende ni kodi. Koro makata ne jaduong' biro kone ni mondo we. Ok ni nikech en gombulu mang'eny ahinya. To nikech jaduong' dwaro ni wabed gi kwe ei Kibra kanyo. Kik wayware nikech ing'eni en nyocho tiyo. Koro samoro kochung' to ywaruok matin nyalo bedo. Mane momiyo apani nyocho kone ni mondo we. To nikech ok owinj wach ahinya nodhi e ramuogi mowacho ni ok onyal weyo kaka jaduong' paro. Nodwa nyisogi ni kare en bende en gi ji. To Kenya ka bende nitie ng'ama nyalo wacho ni dwa puonjo jaduong' e lesson. Jok mosetemo puonje lesson e siasa ka dongo sekargi oselal nono. Kibira kacho ji wacho ni ng'ato nobiro kanyo na mayo kambi. Niluonge ni kambi nikech noting'o pesa e but mar mtoka. Ikone ni yaw kacha tikawo idhi yudo elufe. Ma igoyo ombulu ok gi kabila. Tigo ombulu nikech sera mar ng'ato. Jakom nochung' kata Golindi kata Livondo mabende en mana Muluya. To pod joluya ne ok ogone kura. Tiende ni Kibira kae ma ji ochiek ne siasa. Gichiek ka mach me polo marite jok maburo wang'. Gichiek ne siasa. Omiyo kata mane Imran odonjo ne nitie kabila mopogore opogore. Kata Mariga nochung', Owalo bende nochung'. To pod Imran nogone mana kura gi joluo gi waluya gi Kisiche. To owachore ni en Munubi. Samoro owachore ni en Munubi, samoro owachore ni en jaluo. Koro obiro wachore ji maber. Owinjo kele mondo nona ne koro kabinde to kwang'eyo. Omiyo wach moro ni jomoko biro pogo kura ni ok bigone ODM onge. Nikech chamo ni treasurer wa mar ODM Akisi Busiri. To jalup party ma en Oparanya Aluyala. Secretary maduong' iluongo ni Jagoro Edwin Sifuna be Aluyala. Eluo ka wan mana gi party chairman kende. Omiyo ok wanyal wacho ni ka jomoko chung' moa e trous moko ni ok nyal go kura. Mano gima onge. To wanubi miwacho ni bang' wuoyno. Nyocha romo gi jotend jonubi mang'eny. Ma gin giwacho ni ok gilu ng'ato. Gin sani giluo chama nikech gisebedo chama ODM no higni mang'eny. Omiyo gimoro ma ji wacho ni wanubi teluo Imrano, mano gima onge. Kibira en Kibira achiel, ging'iyo policy mar ng'ato koka giluo ng'ano. To kane wanubi luwe, to bedi ne ok wayombe kade preliminary. Unubi kanyo, emana yombe sina ywera. Nikech kata ka DC kanyo, gi wanubi otemi wacho ni luwe, an be wanubi go noyomba gi kura di achiel kama. Koro, to macha mana nomination. To sani makoro wasenyonore kode iye kanyo to kwadwa yombe sidara. Kapod wantiere wacho ganda jowanubi. Jowanubi nche omigi kod 50. Ibiro timo nade kaponi iyudo kom nieri mar od bura mar migi yud thothgi nikech giywak ni thothgi onge kod kipande. Ka gidhi manyo kipande pod ing'iso gi gilu chenro mabende opogore eka giyud kipande nieri. In telo mari ibiro konyo gi nade mondo giyud kitambulisho? Hapa ni sheria mar Kenya ka ler kabisa. Konyuli Kenya ka mibedo gi birth certificate mano yuara Kenya.
maonge verification moro mowinjo bed ni timo nikech onyuoli osiptand Kenya, minu ja Kenya, omi birth certificate ma Kenya. An kopo ni adonje od bura, ok ni kopo odong' mana ndalo matin tadhi donje od bura 4 kende. Koro be ineno kondika ni mwalimu biro thagi luongo samoro ikiani chak ni mwalimu kendo chak ni mwesh. Koro kopo na asedonjo kanyo, wanubigo mago jowa kata wan mana joludo ng'eni wa Sudan koka wabiro wasetlo ka. Omiyo pinyni ng'ata mosedek ka monyuol ka mano ja Kenya. Abiro en sure ni jowanubigo omi ID card mowinjore ni miyo ID card mondo bende gine ni tendwa ni wang'ni dwe tiyo negi moloyo telo magisebedogo kanyo kata wuoyi ma wuondore ni ng'atgi ni to ok konyi kata mana yudo ID. An abiro konyogi kabisa kendo abiro tiyo gi sirkal maber mwane ni kopo ni gin jo Kibra to wamigi ID gibed jo Kibra. Yes, nyakoro mage jwanga mana kamano ero wantiere kod mwalimu Peter Orero wacho ni eno kende puonja en mwalimu kendo entiere kod chirno ero ni kochopo tarik 9 dwe ni eri mar 8 ma bed chieng' tich ariyo obiro yombo kendo biro donjo e od bura. Kapod wadhi mana nyime mwalimu Orero nyisa ni kapo okay, iwacho ni kikatigi kaponi to ni mari intiere kod chiro ni ibiro donjo, ibiro mi kom ni eri. Nyithindo go eko manyiri kod mine go eko mabende pod lwetgi chuok ma chiemo ntiere kar dak ma Kibra. Ibiro konyo gi nade e yor yudo taonde gi eki mag ria gi kaka gibiro keto gi kata kano gi ka tok tiyo kodgi. Gimimora ni dholuo miwacho, iwacho dholuo maiet, yaneno kin mana nyako matin. Kichako wacho wach ria. Taulo mag ria gin sanitary towels. Asewinji, ting'eny jok mawinjo wa oko ka. Koni nyako ni to dholuo matek gi to golo kanyo. Ing'eni magi emomiyo wadwano wachenje telo ma Kibra. Nikech wuoyi mosebedo kani pok ong'eyo kata ni nitie nyiri matindo kata mine matindo ma hygiene gi ni piny, pok omiyo gi kony moro amora. An kata mana adwa chung' sani mana adwa chung', asetiyo gi partners mang'eny gi well wishers mwang'iyo go hygiene mar nyiri, mine matindo to gi yawuoyi. Wasepogo sanitary towels kidhi Makina, Lindi, Kisumu Ndogo. Wase tiyo gi partners mwakelo gigi, mwapogo gi maber kabisa. Nikech wajali maslahi mar nyiri matindo, nyithindo matindo ma pod onge gimoro to bende nyaka gidagi. To gidag maber kendo gidag maler. Koro magi gik moko mamiyo nyaka wachenje telo. Telo nyaka bed ng'at mang'iyo ngima jomoko. Ok nyithi sikul kende. Nitie jomosetieko skul to gionge gi nyalo. Jogi nyaka ne kaka ikonyogi. Kibra en slum ma kimanyo partners maber to biro konyo hygiene ahinya nyiri matindo ma pod onge gimoro ma ka ok wakonyogi emiwinjo ni jodongo biro wuondogi ni bi anyiew ni gini to kata omiye siling moro 500 kata giketho maisha nyithindo. To ka koro kaka leaders wadhi wadonjore kodgi mwaiko gigi wamanyo sanitary towels wang'iyo wabiro wapogogi kata ok wamiyo ji te, lakini jo China koni jani nyaka chake ang'o gi step achiel donge. Koro step kwase chako kamano to wabiro dhi mwaneno kiwango mwagike Kibra to sa asaya mwakelo gi tere ni waloko ngima nyithindo gi nyiri to gi mine matindo gi yaka yawuoyi. Koro magi gik ma ka an adhi bang' tarik 9 wadhi bedo gi plan maber ma wanyalo konyogo nyithindo matindo ma pod onge gimoro e lwetgi. To yor somo to ni mar somo e ofungu miyawo godo dhoudi sani. Ber kabisa, nino ka girani ondik ni mwalimu. Yeah. Koro tiende ni onge wach somo malo mwalimu. Ase puonjo mabedo senior principal among senior most principal e Kenya kamagi. To wane mwang'eyo ni to somo chalo na. Ing'eni jok ma osetiyogo
ji nyocha wacha ahinya ni gichiwo basari ka giweyo to basari no nyalo lal nono. Ma ji ok ong'e ni basari ni en right mar Kenya. Kendo winjo migi nyithindo maonge ubaguzi. To ma e gima bere molo ng'ata mosetiyo. An asemiyo nyithindo scholarships mang'eny. Ok apari nitie head kata nitie MP mosemiyo scholarship nyithindo maloya. Apart from gin gitiyo mosetiyo gi CDF, to at a personal level onge ng'ama osemiyo nyithindo scholarships maloya. Omiyo ang'e wach somo nyithindo. Kibra ka abro keto chief manyo nyithindo ma we school kapok gik high school. Onge nyathi Kibra mabiro bede ot kapok otieko school. Wadhi keto gi ni gitiek school. Ka gitieko to watero gi jua kali to atimo ni. Wabro chulo negi fees. To bende kapok adhi mabor. Ing'eni the fifth wacho ni manifesto ne. Kose donjo ni to ni pap somo non. Koro en tij wang'iyo ni to nyithindo bi odhi school. Mane tich mabro ti nikech wan be kaka japuonj agombo ni mondo nyithindo som non. Mondo wang'e ni kata jachan iluongo ni kiwacho gi sungu ni gima miyo ji bedo maromre. What equalizes people in education? Emomiyo kata un ma un kagi de onge education dikoro kun ka. Koro miyo nyaka watem matek nyithindo odhi e school. Mano priority mara number 1. Yes, nyakora moge jwanga kikwila an jakel chenu mari Elizabeth Otieno antiere kaidi kod mwalimu Peter Orero mabendo labdhoge junior manyo koma marod bure kardak ma Kibra. Kendo entiere kod otiko nero mar odieme buo mabul mar Azimio la Umoja One Kenya Lands. Ka wadhi mana mbele wawere kod gigo eko mabendi chano timone oganda jo Kibra kaponi ka giyieri kaka jaod bura tok yiero maduong' mabiro timore juma manyien. Wadonje weche gi eki mag timo campaigns siasa kod yiero. Ena okenge mage mabendi iketo e kar dak ma Kibra mabiro yango ni koko mora mora oko bedo e kinde eko mag luto kura. Mano penyo maber ahinya. Ng'eni ka ji nenowa wan jo Kibra ini ji kodena ja Kibra to neno makidi kata kofuku na ating'e omuomna moro matin to ji dwa mana wuog e ng'wech ni ng'ani osedonjo ka gi kite wang' ni okwa bakidi nikech sirkal ni marwa. Ng'ama notelo ne Kibra ema dhi bedo president. Koro kidi onge ofuku wa. Kibra dhi bedo very peaceful. Ni neno during kane yiero ji ne paro ni ji nyalo gore yiero nomination. The whole country kamane oyiere gi muolo mogik ne en Kibra. Onge kata ng'ama noringo, onge ng'ama nogo, onge kidi manobare. To macha ne nomination. Ka koro sani wadwa dhi elections, to joma nochung' sacha be ma pod ochung' sani. Wan kaka jo Kibra sani walando peace. Nyocha an gi rally Sunday. Na wacho ne ji ni nyaka wabed gi kwe chieng' gombo. Yudhe wa e Kibra gin gi kuond miluongo ni bases. Base en kama gidake, kama ginyalo timo gige gi magidwaro. Koro bases go ema wadwa wuoyogo ni gidhi adhiya gigo kura. Kaito girit kura. Mondo mi ng'ata kik tem ni ketho kura. To be sani nikech president en marwa. Wan joka kaka Kibra onge ng'ata manyalo wuok ni dwa kelo koko. Nikech mokwongo president biro go kura old Kibra. President ma Kenya. Omiyo wan kaka jo Kibra gi mwang'eyo jo Kibra wan waluongo ni Kibra. Kibra ni to koro maru un mikelo na go constituency. Wan kaka jo Kibra. Waneno ni kwe emwalando. Kendo kaka campaign so nyaka nyocha wachak campaign. Donge pok winjo ni kidi moro go. An be neno ka pat wang'a ler. Pok ng'ato go ya gi kidi. To chon inyalo yudo ni mtoka ogo, ang'o ogo, ji otong'ore. Magi koro ok wadwa nobede Kibra ka. To mano mana kar Kibra kende. Wawuoyo gi youth. Ng'eny youth ema kelo weche. Youth be mwadwa wuoyogo. Mine kendo bayo kabisa. Gin gionge weche mang'eny. In gi siagia. Gin gi nyamago nduru. Kata kudho firimbi. To youth ema kelo weche mang'eny. Omiyo waneno ni wasekelo kwe Kibra.
wang'eyo ni chieng' tarik 9 be kwe dhi bede. Koro wan kaka jo Kibra wadwa kwayo mana jomoko maonge Kibra ka e Kenya mangima ni ka giyie sani Agwambo Wuonyalego Raila Amolo Odinga engineer dhi bedo president, gikele kwe mondo Kenya ka obed gi kwe. Koro wato kaka Kibra twang'eyo ni kwe nitie. Koro wan mana constituencies maoko emwakwayo ni mondo yie giwenwa telo wang'ni gi kwe maber. So mwalimu aneno ka director mara ng'isa ni sa orumo to kapok waweyo twak ma kawuono ni ere. Jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta ne otimo limbe mare counties go kuma Kaluo kama ne oyango ni ati kik wago mana dhogwa nono to chieng'no endo kwa wuogo ko mar dhi goyo kura ne baba ne migosi Raila Odinga mondo mi oyud telo mabende odwaro ni ere. Ine kaka jalno ero mabende manyo kom mbunge, inyalo nyiso jopiny nang'o kata kimedo jiwo e gino ero mabende ne owachi kod jatend piny Kenya? Amano gima lich ahinya kineno ka jatend Kenya odhi mana Kisumu, ong'e ni kune bedrock bende marwa, nikech kuno kwago kura maber to telo ni wadhi miyo baba. An amedo kwayo oganda, ok oganda Luo kende, oganda ma Kenya te, nikech baba ni ema nyalo dhi kelonwa change mogik, economic change. Kaka joluo nyaka wawuog oko. Gimoro na winjo ni nitie joluo moko mowar. Joluo mowar go ni mago man gionge chama mar ODM. Niluongo gi nowar gi. Koro akeri to Yesu bo batiso gi ni to eto war gi nang'o. Joluo te nyaka gone baba kura. Nikech wan ema gine dhi konyowa. Kogere ndara, sani neno ndara madhi Bondo. Kakwa gere cha. Mon madwa go ohala kochomo kit Mikayi kanyo ng'eny. Kendo economy dhi improve kanyo. To nderni gi koro idwa ger gi thurwa mang'eny. Ineno ka nobiro yawo gik modhi yawo korwa kono. Tiende ni ng'ani dwa empower wa joluo economically. Omiyo kada jok mowacho ni kia joluo mowargo, owargi ka gokura ne Raila Amolo Odinga mondo wabede gi president. Wan bende wawinje mit telo ni. To wabiro mana winjo mit ka ji tewuok oko machieng'no wakwayo ni ng'ato chiew gokinyi. Mine onind gi bukta, ing'e bukta, ok ilokri. Ginindi gi lepgi, to chuo wabede wang'ni giwe mondo odhi go kura. Kik giketgi gi weche mang'eny gotieno. Mane gima winjo walandi ni nindi gi lawi. Chon ne nitie bas moro mane wuok korwa sa 10. Koro nochak ni nindi gi lawi. Ininde ndeka kaino. Onge gimi gonyo. Ka gari obiro to isedhi. Chieng' kura mine nindi gi lawi. Yawuoyi chuo bende wakwayo ni chieng'no gichiew gokinyi, mine moti, jodongo moti, jok mok nyal wuotho, waket pikipiki gi geche matero gi go kura mwadwok gi go mondo wago kura 100%. Koro kawuoyo ni odonji. Inji wana giti nyakoromo ge jwang' kochopo tarik 9 dwe ni eri mar 8 ne bedi chieng' tich ariyo juma manyien wuogo ko idhi go kura mari kiki go mana dhogi gi oko ni Raila osedonjo Raila osedonjo to ini wuone inindo kod kuchi kapok wago riti ne jopiny inyalo wacho wach mane mogik dakika achiel kende. Anya duoko erokamano ahinya ne Lolwe TV kuom luonga kawuono mondo awuo gi jopiny. Kendo kuom luonga mondo anyis jok Kibra ni wadwa kelo telo mopogore gi mane nitiere, telo matiyo gi jopiny kendo telo makonyo jopiny, telo mong'eyo ni Kibra nitie jok monge nyalo manyalo konyogi kwatiyo gi sirkal ma engineer the 5th president Raila Amolo Odinga dhi keto. Wakwayo gi ni mondo tarik 9 giyiero mwalimu Orero, ng'at manyalo dhi tiyo negi maber mong'eyo chandruok jopiny kendo mabiro konyogi to gibiro tiyogo ka ng'iyo ka gimedo gero ngima e jok Kibra as a whole. Kendo wabiro tiyo ne Kenya kanyakla gi jogo te moyie konyo rais bedo e telo. Erokamano ahinya. Agoni erokamano nyakoromo ge jwang' kuom ne kete lolo nyaka ne wachak twak e weche manyien. Ne andak tel chenro mar Elizabeth Otieno. Oriti masani bed kod Otieno no ero makare.